Joseph en osiepna. Seche moko kata koriambo, kata kowacho adiera te ipo maki nyiero. Ing'e ni kidwaro ni muma wacho, an ng'ama war ni puonj nyithindo e yore midwa ni gidongre go. Ka gidongo to gibidi pat, wigi ok no wil. Mano tiende niya, ok ni puonjogi niya, Recho kaw kijiko chiem, kata timni puonjo nyathi. To kwaneno ka jotendwa ng'amotele ministry ema onge gi lony at all in anything. Onge gi lony mora mora. Mano kawuoyo kuom Steve Oburu manyalo bet nyathina kata yuora nikech an chiw yawe. Olago kanyo. To owacho ni ineno ka jowa nyocha gitimo verification of certificates. Made gichak gi jotelo. Ka gidok piny. Ang'e ni gige giduto en bottom up. To made bede up bottom. De gima ber ahinya ni watelo gi ranyisi. Nikech idwaro niya an adhi a report ne ng'ama kachako kata explain ne gimoro okia. Emineno ka, sorry monda wach kama, mineno kata ka nitie tungni ahinya Ministry of Health. Nikech ini wacho kama, to ng'amidhi wacho ne ichalo ka gimi dhao kode, to kidhao kode, en mani en boss ni, ti gombo niya, mondo we are at the same level of thought process, mondo koro wawuoyo to wane jo class achiel. Ineno, ok ni ikawo ja form 1, idwano bed owuogi, sorry, kata gi ja class 3 moro. Ok nyalre osiep, ok nyalre. Omiyo seche mutimo ni verify certificates. Chakura chaka gi mamalo ka, kubiro piny, kikuchagi joma osetiyo nugi eki. Manikech ibo yudo ni joma gi verify certificate gigi, anadhia mono ndika kamoro mukanyal, aonge gi certificate, yes, akwalo, to nikech an gi chuny mar tiyo, koro ibo yudo ni an kata ng'ama osebeda awarded, ne tija maber. To yeta aonge gang'o gi certificate. To ng'atni to kia anything. Ata setemo makata koro ayudo certificate na moko koro ka ging'iyo chiendi wacho ni yes, we employed you in 2000, certificate nini yudo 2021. Kara ini donjo kae gang'o. Mineno certificates magi verify gi. Ibo yudo ni ng'ato no donjo 2000, oyudo certificate ne 2021 ka, kuri penji to kara no nibed employed nang'o. Den gima ber ahinya ka waneno ka lokruok gi chakre gi jotendwa ka dhi piny. Matine ni kuro sirikal kara they are meaning what they are saying. They are talking about. Kagi wacho ni oyo, waseneno a shortcomings magwa, kuro wadwaro loko, to wadwaro loko niya, yes, Kenya, if there is a good government, mwase bet god, en mar sirikani, nikech gisiko mana niya, kineno kaka Singapore timre, kineno kaka Singapore, to Singapore, they practice meritocracy to the core. Matine niya, onge tich mibo yudo kacha nikech in nyar jatelo, kata nikech in osiep ng'ama kama, ibo yude on merit. Omiyo anamor, ni joneno wa bende neno ni kara gik ma hinyo wa hinya, en ni iketo ng'ama onge gi lony, kamoro tidwaro niya, obed gi output, ok nyalre ahinya, though no nyalo gombo, to seche moko tame mang'ipo kiwacho ni intern gi ekito, koro ayudo dhoda ka. Chandi nyalo bagi mi iwach gik moko nego bed ni tewango inyalo wacho. Yes, another thing, sirikal temo maber e capacity building. Keno maber ahinya. Tiyudo niya, en yor yudo pesa moloyo puonjruok. They'll create opportunity for capacity building. Every day, jini Naivasha training, jini Naivasha Mombasa training. When do we see the implementation or the effectiveness mag training? Ni nyua puonjre gima kama, to timeline mar mondo wane lokruok chal nadi. Bende wane gimika kati sirikal kama onyalo wacho ni, yes, sirikal tiyo maber kendo ka entiere gima ber ye mulgi ke sirikandwa ni mara diera and capacity building. They want to empower jotich. To gimo gitim go niya, is there follow up? Mungozo ginigo nitie, yes. Magaidi kako negiti, in ngane tijen kama, magi kako negitime. To bende gitime gino kisetero gikati induction. Magi duogi koro gitimo gik mano nyisge ni gitim. Bende nitie mikakati ma sirikal okelo. Mage mang'no po niya, koro kambi manyo timo maber chien kacha. Ok tim maber nikech ang'o? First ikelo ng'ama onge gi lony. Mara ri puonje to kingi kata niya, yes apuonji bei in gi timeline mondo wane
wane results mag tiji tiyudo ni oyo okibigole nikech en gi godfather, or nowadays we even have a godmothers. En gi mama moro motegno kata baba moro motegno momako bade. Emomiyo na nyiero matin nikech aneno ni yes, pachwa ber kabisa, to en mar wuondo jopiny. Ok en gima wadwaro timo gi chunywa. To debed ni we are walking the talk, then waboneno ka nitie pogruok e yo makata gige sirikal timre. To nitie wach mane Joseph